Tan migao mar thieth Duale o nyono piny ni ok obichwoyo koke ogirimiti ma kindi kod jochiw thieth ma clinical officers mar ni ten jochiw thieth go pok obedo jo adier ewi kwan jochiw thieth manokaw pachgi. Duale wacho ni winjruok ma kamano nyiso jochiw thieth 150 kata obedo ni nitiere moko 7,000 matiyo e counties kod mago matiyo kuonde mamoko. Efinya kedi nitiere kod ler. E odiochieng' mar 16 mar ng'anyo margi, jochiw thieth ma e bwo mabul mar clinical officers nochako wuok oko kendo chopo e ndara ma medo sundo piny owacho kod ten migao mar thieth mondo chuo kogno e winjruok mane gibedo godo. Kaluwore gi tend clinical officers, piny owacho osebedo ka miyo pek dwachgi kendo gibiro dhi nyime gi ng'anyo margi nyaka kanyo machop dwachgi. As we always say, our most comfortable place to be ni pale tumeketi tunaona mgonjwa wetu, tunatumia ujuzi wetu kuhakikisha ya kwamba wagonjwa wetu wanapata nafuu. Lakini wakati tunaletwa hapa, wakati tunafanywa kila wakati tunaandamana na tunakaa nyumbani, hata sisi wenyewe inatuadhiri kwa kiafya ya akili. Korka kore, jatend migao mar thieth pachoka Duale owuok oko mager kokwedo keto e tim winjruogno kendo wacho ni ok obichwoyo koke kata keto sei mare. Ma kaluwore ni winjruogno nokawe pach jochiw thieth maromo 150 kata obedo ni nitie moko ma hawa 10,000 matie counties kod ute thieth mamoko. The CBA that I am to sign, which is ready, is a CBA of clinicians working at the Ministry of Health. And there are only 150. In the counties, we have got over 7,000 clinicians working in the 47 counties. In our referral hospitals, we have over 410. In total in our country, we have 33,000 clinicians. When they were negotiating, they only negotiated for 150. So even the law, I mean, it's going to be very discriminative. If I sign for 150, and even the 410 in my referrals, Duale omedo ni yono mar tieko ng'anyo jochiw thieth mag clinical officers en bedo e twak kod tend jochiw thieth go. Twak maketo weche duto e ler. The bone of contention here is risk allowance, which was at 3,000 and now we have taken it to 7,000. So the document I have for the 150, which I can even sign tomorrow, is for only 150 clinicians working for the Ministry of Health. But as a Minister for Health, I am in charge of all healthcare workers, including the 7,000. So I have told the leadership here, you go consult the Council of Governors, consult the board and the management of our referral hospitals. Let us all agree we move it from 3,000 to 7,000. I am a man of dialogue. And please tell them they can do as many demonstrations as possible. Ultimately, they have to come to the table. E weche mag jochiw thieth mane ondiki e bwo rak mar COVID-19 kata Universal Health Coverage, Duale wacho ni sani ichulogi kaluwore gi dwaro maduol marango weche osara. Ne jogo mane ondiki e rak mar Global Fund, ogirimiti margi ok obi kete sei madhi nyime gi tich. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi.